Kawadhi nyime ni piny owacho osingo siro kuonde tiegruok tije lwedo kaka yo mar jiwo yuto mapachoka. Jatend piny William Ruto kondi mondo piny Kenya opiem kod pinje mamoko gidhi keto maino e jo tiegruok ma kamago. Maraka jafamo marwa George Batilero, migao mar somo singo medo sir mag omenda ne jopuonjre mayudo tiegruok ma kamano. Ni ma piny medo lokore kendo pinje piem e wi rang'iny mag tiegruok ma jotije ginigo. Piny Kenya ok odong' chien. Jatend piny Kenya William Ruto singo sir ne kuonde tiegruok ahinya mag tije lwedo mar jiwo nyalo mar jotich ting'o malo yuto margi kod mar piny Kenya. Our presence at this event signals the government's readiness to partner with tertiary institutions and especially TVETs to forge a clear pathway for Kenya to deepen its competitive technical capacity, increase the number of highly skilled technical personnel, and assume global leadership in the transformational innovations and build an efficient engine to power growth in every sector of our economy. Ruto manoloso e mbalariany matuk e boma ma Nairobi e kinde chako gedo mar od somo okoni piny owacho dhi tiyo kod lony ma kamago e nyayo dongruok mag kembe pachoka. With appropriate support, the university can produce factory and machinery parts, including motor vehicle parts for the local market and export. And I look forward to building the bridge between your workshops, your laboratories, with the eventual industry users so that we can create the nexus and create the ecosystem for us to be able to use and leverage on the knowledge and skills in building and supporting our industry. E kinde nyasi no, jatend migao mar somo Ezekiel Machogu yango ni migao mar somo dhi medo chiwo sir mag omenda ne jopuonjre rang'iny mag diploma kaka yor medo kwan jopuonjre mane kod tiegruok manimba. From this coming year, we will be able to make available, Your Excellency, capitation funds for the diploma students, because we want the university also to continue offering the technical programs and the courses that were being offered before when it was a national polytechnic. Jatend mbalariany no Francis Aduol okone gi ikore mar medo tiegruok mabiro miyo piny Kenya piem kod pinje mamoko ka gavana ma Nairobi Johnson Sakaja wacho ne gidhi makore kod mbalariany no e bero county ma Nairobi. Besides offering education at the diploma level, the college shall offer as well programs in technical teacher education with the aim of providing graduate teachers for our TVET colleges. I hope, Professor Aduol, we can partner again between myself and you, between the county government of Nairobi and the technical university to provide practical solutions that are needed for our country. Kaluwore kod siso mar jiwo dongruok ahinya mag kembe, piny Kenya nenore ma koro keto maino e jiwo lony mag tiegruok tije lwedo kaka yo mar tego chumi mathurka. George Bati, Ramogi TV.